Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi ane wach mag ng'e gwengewa. Gweng' ma Wagusu yudore e kaunti ma Siaya. Bende ing'e sigana ewi chakruok mar nying mar Wagusu? Millicent Adhiambo menyonwa nonro mar Wagusu e chenro marwa mar ng'e gwengewa. Mana kaka pile nyakwar Jwang', arwaki kendo e chenrowa mar ng'e gwengewa. Pod wago tach mana e kaunti ma Siaya, kaunti namba 41, e ward ma Central Sakwa. Wan e gweng' miluongo ni Wagusu. Iwachoga ni wuothe kine nyakwar Ramogi. An ang'ega ni nyinge madhi gi Wagusu, Ogusu. Ang'e mano gusu mar bando, ma bende jomoko luongo ni Osoglo ama Oguslu. To kawuono ayudo ni en nying gweng'. Iparo ni ang'o miyo jogweng' nyalo chako kama gidake ni Wagusu? Machiegni. Nyakwar Ramogi wachak anena kod paro mopogore mawuok kuom jogweng' ma Wagusu. Wagusu ne en ng'ama miyo to notedo norongo. To koro kaka odongo ne chuore to nodhi omiyo chuore nying. To ne ginyuolo nyithindo mang'eny. Nonyuolo Muoda, onyuolo Rateng', onyuolo Afwamba, to onyuolo Ndiri. Koro jogi nodhi ma odhi okendre bang'e ma koro Wagusu obedo ni ne en Wagusu kamano. Original Wagusu nowuok kuma iluongo ni Waende. Koro Waende no nonyuolo yawuoyi 5. Ma moro ne en Nyamwanda, moro ne en Wagusu, moro ne en Ende, moro ne en Mnara to gi Chidha. Koro mano ema kama ne Wagusu opogre mowuok ma Wagusu obedo kae. Gusu ne en mama, to ne en mama manokend gi ja kamoro ni Kamlwang' mamalo. Koro mama ni nonyuolo wuoyi miluongo ni Rateng', nonyuolo Muoda, nonyuolo Adero, nonyuolo Nyandiri. Koro e Nyandiri ka ema ne en dhoot marwa maduong' ni iluongo ni Gusu. Gusu no ne en dho nam mar beach mar nam mane mine ne luokre ka rech obiro tikelo to ji chiemo. Koro wuoyi mane onyuol ni Gusu ne en ng'ama duong' kendo ne en ng'ama ratego mane ong'e tije duto te mane Gusu nyalo konyorego. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar gweng' ma Wagusu. Adier ni kanye? Ne wa originate from Got Ramogi. Kwarwa iluongo ni Matar. Na the family of Matar modong' en kowuor wuon Oguna ma nyakwaro ma iluongo ni Dok Leunda iluongo ni Dulo. Ne wadak kamoro miluongo ni Sinyanya. Lowo modongo ma modake cha machalo lop Wagusu. To kane oluongwa ni mondo wadog wasettle kanyo, parents wa nodagi. Ne ok wanyal dok chien nikech maugo nosegolowa kanyo. Koro ne gidwaro few people mondo odogi. To ne wabiro kane waluwore gi Lake Victoria ma ji obiro settle ka. Kama Wagusu nitie ni ok ne jo Wagusu ne nitie, Wagusu ne ni Sinyanya to jo Uyoma mane ni ka. Ma wiya wuor jo Uyoma ma pod nitie ka be nyaka sani ma gichalo Wagusu to jo ji ok ong'e ni gin jo Uyoma mano settle ka before. Kane jo Wagusu biro ka to noriembo jo Uyoma ka to few jo Uyoma mane related to Wagusu mane settle ka nodong'. Moko nokendo nokend nyigi, moko ne nyikepe mane wegegi nonyuolo ka ni ka to gin okepe jo Wagusu ne gidong'. Mane kaka ne Wagusu ochako settle mos mos. Gweng' ma Wagusu umbe landore kod tim mane? Ne en kama nikunye goldi. Koro kaka dhano ne kuonde mopogore opogore, ne giromo kaka ne gikunyo goldi ma center ni odhi olokre kaka gold mining center. To things have changed. Gold sani kunyo kadhi piny ahinya. Gima wang'eyo ni nitie wealth ma nitie Wagusu ka, ni in every home ng'ato ang'ata mokunyo kadhi piny goldi nitie, onge ng'ama nigi lad maonge goldi. Gima watimo ka en watimo mining, en gold. Ma ng'enyne ji tiyo kae. Dongruok mage ma jogweng' ma kae nyalo kwano e ngimagi nyaka ne gweng'ni ne chakre nyaka sani? Kane wang'iyo, dukni nitie matin kabisa. To gi sani koro dukni ng'eny, nam bende nena gima ne lowo mana matin, sani koro nam nitiere, wan gi fish banda kacha cha, rech nitie, wanyalo kawo rech wauso. Goldi bende sani osedhi ma odevelop maduong' ma sani wan nyaka gi kwende miluoke goldi mang'eny kabisa ma ikelo loche biro ka to kelo cyanide ka to pod giluoko, wan be pod wanyalo uso cyanide go watere kwende ma watime lynching mantie around kwendegi. Chon ne dho nam ne en kama notimo saka to notin. Koro dho namni en nam mowuok e lake, ok en nam mar aora. Koro adier man kende ni gima sani waneno to ber mohingo kaka ne wanenre e ndalo machon cha. Sani lokruok nitie. Sitima obironwa kendo sechegi wanyalo yudo kaka watiyo e area wani, wanyalo wang'o dirisewa kaka chon ne onge. To gin dongruok mage ma gigombo mondo med e gweng'ni mondo gweng' obed kod lokruok? To gima anyalo wacho ni security to pod watin go nikech timbe sani odwa ng'eny. Atong' ji gi beti mara kia kama nade mai odwa ng'eny. Omiyo kanyo to anyalo wacho ni sirikal mondo omed konyowa mondo arita obed maber. Insecurity rach to gi kaka ineno wagoso ka olil jo county, county government onge gima gi provide go, lakini but juko to gijuko to gima gikonyowa go onge. Research ma pok otimnegi maber kendo power ma ng'ato nigo manyalo kunyo go manyaka chop kama gold nitie ema tek, nikech most cases wan gold nwa ichako iyudo piny kabisa, opogre ga bimbo michako gold gi malo kama to koro iyudo support nikech in gi pesa kidhi piny. Nyakwaramogi, mana kaka nanyisi ni wuothe kine, an nang'eyo mano goso mar bando. To kawuono an kaachiel kod in, wang'eyo nondo mar gweng' ma wagoso mayudore e Central Sakwa Ward ei Siaya County. Ma bende gie thuolo ni kiwinjo ni an jasakwa wagoso, ting'eyo ni to kanyo nochakore nade to nonro mare gi gunde nowuok kure. Ka ok kamano nyakwaramogi, erokamano kuom bedo koda. Kik idhi mabor, juma manyien bende arwaki kendo e chenro machalo kod mae. Nyinga Millicent Adhiambo.